mabro miyo gi virtue mar patience no ka gine sikul bende. Erokamano ahinya. Patron oyawore. Amor kaneni kawuono. Amor mondo abed kama dwatoga ne Uganda. Erokamano. Mose jopiny tiwachno ni mane maber gi marach misebedo kiluwo nyaka ne juma rum. Erokamano. Mokwongo adwa mana siro lwedo gima jakom Jebonyo wacho ni gini ber donje uru kik wiyi oko nikech kae mwang'iyo weche matimore Ogandawa kendo watemo pimo wechegi kendo kaka wechegi nyalo konyo oganda. Mar ariyo en mana ni gigo mancho timore weekend ni ncha wan gi yik mag nyithindo mane olalo ngimagi e weche mag masira mag mach mane nyithindo mowang'o dormitory kama ne gininde. To mana kaka Jebonyo wacho ni nyaka wapuonj nyithindo. Shida maduong' wan godo ni chopo seche makoro jonyuol oweyo ni jopuonj ting' mar discipline. Tiyudo ka japuonj moweni ting' mar discipline no kata no onge gi nyathi. Tidwa nen mochak puonjo ni nyathi weche mag discipline. Koro ineno ka wen bende onge gi experience kamano. En kono dhi e college no puonje kaka onyalo puonjo nyathi okal penj kendo kaka nyathi nyalo somo. Mana kaka Sina Bono wacho ni samoro chopo kama in mana kendi emiluongi ni to Eric Oduor mana kaka noluonga diere moko kar be nasomo Eric Oduor biya ne ka wadwago kodi mbaka mano no principal oluonga e office. Koro ka en wach malich ahinya tan kata nan prefect. Koro lo nyata ing'eni yo prefect ne rwako tai mopogore gi jomoko. Koro kuongo lo nyata mondi ni miya ne tai no mondi. Ta lonyo tai na miye kase miye to koro wacho ni koro agomba ka gi ordinary student. To wadwago kodi mbaka moro ma dakika 5 to kwatieko mbaka no to ichoma gate kacha tiro kaka mego e mbaka sano koro iking'e ni in kendi kama osechopo kama koro inyise ni kiwuok ka tinyona gate kacha tidhiyo iduogo after 2 weeks. Mani ka koro ichako paro donji wini to gik mane timore gi be ne gin gik ma onego bed ni timore kose. Koro mane onego bed ni wang'iso nyithiwa ni chopo sama koro in kendi. Koro paro nyaka iwuog godo mana nyalo konyi mi wuog e gino kendo idog e skul bi kal penj. Koro ido ka wechego nyalo bedo matek. Mogik en mana ni weekend ni janeno ka en weekend moro bende mancha weche ng'eny mang'eny wabro wuoye weche mag thieth mancha jofwambo obago Kisumu. Ko bende kaka jofwambo be wan gi bura moro be manyo watieko nyoro ka watemo loso chenro mag yiero mabiro kaka ute fwambo to gi jofwambo nyalo tiyo e yo makare e yiero mabiro. Kendo mar ariyo bende wang'iyo ni to gin nang'o ma jofwambo onego bed ni timo mondo ka wachopo weche mag yiero osechako mondo wani kaka wanyalo involve jopiny mondo jopiny obed part of the process. Kik bed ni gini dhi mbele to jopiny onge. Mano e mbaka mane wagoyo e piny mar Nakuru kama ne wabage burano. To mogik kendo ma nyalo moro jofwambo en ni wacho ni wang'e ni nitiere jofwambo bende molab gi ndong' ni kombe opogore siasa kae. Kendo ne wawacho ni onego wane kaka wanyalo siro gi lwedo. Kik wakwedgi to wasir gi lwedo mondo ka yiero chopo kendo bang' yiero to wabede gi jofwambo mang'eny e od bura mondo tich maber ma jofwambo tiyo, tich maber mwatimo kani watere e od bura bende. Wane kaka wanyalo konyo oganda. Maka weche mag fwambo biro e od bura to wayudo ka wan kanyo wang'eny mana kaka okili kama loka gini timi iyudo ka okili konyore dekteche konyore. Mani wacho ni wabede kaka jofwambo wane kaka wanyalo siro lwedo wakony jofwambo ma olab gi ndong' nikech wang'e ni jofwambo tiyo tich maber. Tich maber ma gitiyo ni wan ga geno kendo gadiera ka gidhi e od bura tich maler kendo tich maber ma gitiyo no gidhi tiyo ne jopiny. Koro mago e kaka wasewuotho weekend. It was a very busy weekend. To waduogo ne Nyasaye erokamano ne watieke. Erokamano nyakwarongo jwang' wach ma ngima mokalo tijwa maber ni nyocha onenre ayanga e kaunti